Yimoro Ramogi Joanka Moramora Maintiere arwaki chenro mar ang'ich welo odhiambo makawuono mar chingeso kabende gie kinde ni jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya kawuono ne nitiere gwegego mag Bondo kane otelnegi koda Raila Odinga kabende ne gitwak mathoth ahinya eseyo tend William Ruto magiwacho ni timo e yonero ma ok ni kare kendo e tok chik. Bende kawuono jatend piny William Ruto nolimo oganda mamuoya kama bende no dhi nyime koda singo nobiro miyo ngima bedo mayot ne oganda mapachoka ahinya e wechego mag chiwo mbolea mabeche yot kachiel koda konyo oganda e yudo pi makonyo gi weche mag pur. Wechegi kachiel koda mathoth magi e wechego mawamiyo pek. Instruction yetu ni kwamba ekari 200,000 mpya ya mpunga itazalishwa Kenya na mambo ya irrigation kwa sababu ndani kuna Jatend piny William Ruto osingo siro jopur kod yaro chenro mag kuo pi e puothe mag ochele e pachoka. Odhgoi chieng' chami ka ochopo godhiambo to ng'ato chobet kama iluongo ni Venezuela ema go ombulu makoro wacho ng'ama yombe ng'ama nade nyaka watamre. Jotelo mag Azimio One Kenya Alliance osingo kedo ne demokrasia ka gikwedo kaka Ruto tayo sirikal. Gisani kumantieni awinjore matek to beno kaikra mar bedo piny kaka bedo ni. Miyo moro ma jahigni 29 yuago ratiro bang' jomoko monje kendo wang'e kod mo maliet e boma ma Bondo. Machiegni akora Ramogi Joang par ni nyalo tudori kodwe namba mana 36000 nyalo yudowa e mbui marwa ma en Facebook Ramogi TV, wantiere Instagram Ramogi TV, Twitter kachiel koda YouTube. Nyinga Simfrozo Kinda Elo Jaelieta, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Wachako ka jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odhi nyime kod kwedo piny owacho mar William Ruto kagi wacho ni Ruto tayo piny e tok chik kendo gi wang' teko. Mae biro mana ndalo machuok tok doho weyo thuolo jasiasa motenore kod Ruto mane bura omako. Jotelo go ne uloso e liend owadgi Raila kod min jasiasa Ndio Mwai mane giyuoro e kar chung'od bura Mabondo County ma Siaya. Thuolo mare mokwongo mar yuoro e nyasi mar lela e kaunti madala gi Siaya tok yiero maduong' mokalo, Raila notelo ne josiasa mamoko e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kwedo piny owacho mar William Ruto. Kane oloso kod oganda, Raila owacho ni wiye pok owil ni ombulu mapachoka ne ok ogoyo makare kosingo kawo okang' e thuolo mabiro mar thiro chochni mar ombulu e yiero mamoko mibiro bagi e pachoka. Mondo ng'e ni le manulawo cha onendo e thim kacha tene gitongo joka yanam e agoge. Emomiyo owacho ni jowacho oling'alinga jochien ka jothurwa nyawo wacho ne moko yokona ni isibedo ka giywak to pi wang' gidongo mana e igi kama nitie kacha una kuru ni ewi yath to wach ni agoge omiyo gowa gini wawacho ni wuonde koloyo to gini ok biremo kama kech korem kama to onge tiende mar higa 2027 mondo yo Kenya chako dogo mondo go gwen nidhi chung' e pap nidhi go ombulu kagi siti ko ombulu masije koth goyi chieng' chami ka ochopo godhiambo to ng'ato chobet kama iluongo ni Venezuela ema go ombulu makoro wacho ng'ama yombe ng'ama nade nyaka watamre. Jotelo go bende oseyo piny owacho mar Ruto kuom moyo thuolo jotelo manyocha buche omako e doho. Giseyo Ruto kuom koso luwo chike mag doho ma pachoka kagi wacho ni Ruto tayo piny Kenya gi wang' teko kod agoko. Impunity is insisting on appointing chief administrative secretaries when the court has declared that you should stop. I cannot see a court in Kenya which can take Waluke to imprisonment for 67 years and let him go
and somebody is charged for stealing more than 100 times of what Waluke is accused to have stolen, and you set him free. Benegiseo yango tiyo kod kothe momedie nyinyo mag jiemo. Impunity is telling the Kenyans without consulting them that you want to allow GMO foods. Orengo wacho ni tend Ruto keto maino e seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta manyocha osedhi e yueyo kar mondo gichop singo mane gichiwo ne jopiny. You are going to hear less about Mama Mboga. You are going to hear more. Give us a little bit more time. You are going to hear less about jobs. They are going to say Uhuru spoiled the country. Uhuru is not the president now. You knew he was president. You knew what Uhuru was doing. So when you have taken over, Mama Aida Odinga notiyo kod thuolo ni mar kwero rowere mondo thegre gi yedhe mamero ji maketo gi e mirima marach. Mama Aida ne wuoyo odiochieng' achiel kende bang' tho mar jarit mare Barack Oduor. Gima daher wacho ni jok matindo, weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min mirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato moso girlfriend ni tinego. Jotelogo ne loso e kinde mane giyuoro e liende Lida Mwai ma en min jasiasa Andiwo Mwai. Bende ne gichopo e liende Raila miluongo ni Jackton Ajuma odiochieng' ma kawuono. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto ogwelo Amin Mohamed Ibrahim kaka jatend okwach kich manyien. Mohamed Amin ma otelo ne weche maiye mag duol matayo tije obila dhi kawo kar George Kinoti mane ogwetao thuolo machuok bang' William Ruto kawo telo kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto ogwelo Amin bang' duol matayo tije obila dayo dho ji 10 mane olap dhog gi ndong' ne lemo makamano e juma mokalo kendo chwalo nyinge 3 ne jatend piny. Motelo ne mano, Amin Mohamed ne ogwel kaka jatend DCI mako jolo tarik 30 dwe mar 9 higani kaluwore gi gwetao mar Kinoti. Amin ne oriwore kod bad migawo mar obila e higa mar 1989 kaka japuonj mar obila mag kadet, kendo kaluwore gi tich maber ne omede lemo kaka jatend okwach kich e gwenge mag Holo mar Okak, Masawa kod Imbo mar Kenya. E higa mar 2004, Amin Mohamed ne oriwore kod log tich maduong' mar okwach kich e lemo mar jatend timo nonro. Amin bende ogwel kaka jalup inspekta matayo weche maiye mar DCI e higa mar 2019. Moko kuom ji ma bende ne muonyo law ne lemono magin Munga Nyale, Nicholas Kamwende, Eliud Langat, Laktar Simon Wanderi, Esther Serunei, Bernard Waulumolu, David Birekt, Paul Dambuki kod Michael Wiso. Kawadhi nyime ni apisa moro mar obila ne owang' ma owito ngimane e kinde ma jowetene ariyo to ne oyudo hinyruok marach otieno manyoro kaluwore gi masira mar apaya mane otimore Olalo ma Fuludhi e apaya mawuok Siaya kochomo Rang'ala. Apisa Dego wachore ne nie safar kochomo boma ma Siaya kowuok Ugunja e kinde ma nyamburko mane giidho ne otuomo chumbe manie gengo Olalo no kendo mako mach. Kao yango masira makamano, komanda mar obila e sub-county ma Siaya Benedict Mwangangi ne owacho ni obila achiel ne owito ngimane kanyo gi kanyo e kinde ma jowetene ariyo mane oyudo hinyruok marach to dhi nyime kod thieth e osiptal maduong' mar kaunti ma Siaya. Ringre obila mane olalo ngimane ne ochwal e kar kano ringre jomotho ma Siaya Referral Hospital. Miyo moro ma jahigni 29 dhi nyime kod yudo thieth e od thieth maduong' ma Kisumu bang' jomaundu monje e kar dak mabondo kendo wang'e gi mo mar salad maliet. Obila udino ne jaod miyono ka gilero ni okonyo e nonro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Gisani kuma antie ni awinjo rem matek to be nok aikra mar bedo piny kaka bedo ni. Deborah Atieno wacho ni masira ne ojuke e kar dak mare ma opuk limbo e kar chung'od bura mabondo. Mondo bi onende tawinjo ka jomoko temo yawo dhot. Koro apenje ni be iloro dhot to nyisa ni dhot noloro.
takone ni chungi dhi confirm kani loro dhot nikech nyithindo nindo ga sitting room e floor. Koro kodhi mondo chope dhot mar bedroom toromo gi jogo to ringo kuduogo mak ashtuka kang'iyo jogo to ne gin gi toch to ringo duogo maka to kona ni kikigo koko jogi jomaricho. Deborah omedo ni e monj mane otimore chuny otieno saa 8 tarik 8 dweni jonjorego nonyise ni oorgi mondo gikaw ngimane. To jogo moni dwa chuoya gi pala, ne gin gi pala gi beti to gilora piny e kitanda. Koro oketwa e floor to jaoda nomaka noholda kama. Koro gi nyisa ni jogo onyisa ni oorgi ira to gidwa tieko ngimana. Then ne gin gi toch odhi olwar piny. Koro nomiya ng'iyo face gi but ne girwako face mask e wengegi gi gloves e lwetegi. Kanoloso gi Ramogi TV e otandane mar thieth, oyango ni e seche mane osare, jomaundugo ne olo kuome salad maliet mane giting'o e thamos. Ne giwacho ni onge gima wacho to gipenjo ni gidwaro pesa. Ka giwacho ni gidwaro pesa to jaoda wacho ni ne en gi 10,000 cash, 10 manokwaya before ni. To nyise ogamo. Koro kosegamo to pod duogo holda piny tawinjo ka gimoro olore kuoma maliet. Koro ka winjo gino kolore kuoma maliet ta scream. Koro ka go koko to jirani apani owinjo to scream be oko kon. To giringo ka gislide dier ot ka giwuok oko. Then majirani obiro. Koro kwa confirm waneno ka thamos kwa moko lights koro ne gin gi thamos no ne giting'o gi salad. Then koro nawinjo marach tanyiso gi ni gitera hospital. Joluo nogoyo ngero ni miyo ema muoch kayo. Min Deborah marito nyare e otanda midekre ywago ratiro. Kata sama wuoyo kodu ni asewuoyo gi osiep sane odagi ni nyathini ok ndik statement nang'o. Ok onyal ndiko statement nang'o Bondo police station. Apenji nga nikech sirikal aparo ni penjo wach to ka wuoyo kodgi to gidwalo mna koda wachni giloka mna ni achalo mna raura e diergi. Mama ingia kwa ofisi, mama ingia pale, mama rudi hapa, mama nenda urudi. Hii ni mchezo gani ya serikali? Serikali ya Kenya tutapata haki lini tutapata haki? Deborah kodanyuolane giduol mar mirima chwalo kwayo ne piny owacho. Akwayo mana mar sirikal ok onyal wuok kesna no mondo ayud adiecha. Aendelea gi maisha na. Lwenyo bedo mang'eny e kind nyithindo e udi. To lweny ni gik mana ni etizaida onegi nyathini kata nyathini uneko. Koro sirikal obede gi plan moro monyalo sekiwago jogo mose report ni lweny ni e utegi. Tend od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu oyango ni Deborah yudo thieth makare. She had sustained 27% burns, which were superficial burns of the face, the left breast, and the arm. Currently, as per our assessment, Deborah is not very sick. She's actually in a stable condition, and we are glad and we hope that she's going to do well. Jao Deborah masani nitiere e lweto bila, koro konyo bila mabondo timo nonro matut ewi masira no. Geno koro nitie ni Deborah biro yudo ratiche kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En wach malita ahinya kendo geno en ni nonro ibiro tim makare mondo miyono oyud ratiro mare.
Kawadhi nyime ni line mag simbe mag ong'we yamo maromo bilion 11 inyalo loro tieno makawuono bang' thuolo mane ochiw gi piny owacho mandiko line mag simbe orumo. Ler mane ogol kod duol matayo weche mag tudruok yango ni kochopo chieng' tich ang'wen ji maromo milion 53.2 kuom line mag simbe duto milion 64.4 nosendiki kabende mano kochopo chieng'no manyoro. Ma timore kinde mamoko kuom jodak manyandwat maugwe kwayo piny owacho mondo chwal nyime thuolo mandiko line mag simbe. Kambi mar ong'we yamo ma Safaricom osendiko atamalo 91 bang' ji milion 38 ndiko line mag simbe. Kambi mar Airtel to osendiko atamalo 78 e kinde ma Telcom kod kembe mamoko to osemana ndiko atamalo 40 mag line mag simu. Nilikuwa industrial area lakini nimetoka huko last week on Friday. Sasa leo ndo nimekuwa free, nilikuwa nataka line zangu zishughulikiwe. Nimetoka Kiambu na huko line hazisongi. Paka nikasema kwa sababu niko na shughuli huku nikuje nifanye shughuli zangu huku za hizo mambo za line. Tunataka watu wa Safaricom pia wasaidie wananchi. Ni wao wenyewe ni wenye biashara. Ni mzuri wao wenyewe pia wafikie mahali ambao wanaweza kuwafikia wananchi. Kuna maagent wako hapa nje wanakusotoa hapa nje kama kuna original ID. Kama kuna passport pia yenye uliregister nayo tunakusotia hapa nje. Lakini kama uko na waiting, kama ulipoteza ID, hiyo na queue line utasotiwa huko ndani na kila kitu kitakuwa sawa. Moko mjodak ma Nyambera e county makisi ne onindo e koyo toka ne utegi omuki mondo wethuolo ne chenro mar gero ndara e alworano. Kata kamano gikwede wachno kamoko kuom gioramo ni utegi ok nie lop ndara kendo gin gi obok manyiso kama gedono oriko chopie ka giwacho ni omukgi apoya ma ok owachnegi chon. Kinda mar loso gi jagoro mar county makisi Patrick Lumumba ne ok onyago lemo ka Lumumba notamore loso e wachno kolero ni gavana ma county makisi ema owinjore owuo. While we are not against the developmental agenda of the governor of Kisii, we only question the manner in which things are done. That what informs their decision to make such a demolition, when in the real sense those who did the construction, like in the church where we are, we were informed by the town planning, the fiscal planning, town planning and the surveyor. We are aware where the people concerned for this, for the boundaries, and we did our development within the boundaries of our land. And when they are doing the demolition, there is no notice that was given. Nimeshangaa siku ya leo kukimbia, ninalia kumuuliza. Hii ndiyo asanti kwa njia ya kubomoa mali ya wananchi wa hii nchi. Sababu angetupa hata siku 3-2 ili kanisa lijipange, tujue hata vitu zetu tutaweka wapi. Tuliweka mbolea, sasa tumeumia sana, lakini sasa kwa kutengeneza barabara ni njia nyingine mzuri sana juu hii ndio town ikue kubwa, ipanuke, ndio tuone town yetu na sisi imepanuliwa. Sasa tunakuomba misaarati, hii kazi yenye unafanya ni nzuri, hata ingalao tumekuwa affected. Tunakushukuru sana, waendelee tena. Jatend piny William Ruto oramoniyo maber mar duoko nengo chiemo piny kaachiel gi tieko midhiero mar kech en miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Ruto mane loso e kaunti ma Kirinyaga onyiero paro mar jotend Azimio mar miyo jopiny mogo ma nengo ne ogonyore kaka yo mar kedo gi kech kod idho e nengo mar ngima. Ruto bende singo ni omenda moyiedhi mar Aslafan mar konyo johala matindo dhi chako tich dwe mar 12 higani. Chris Owino luwo limbe Ruto Kirinyaga kendo losonwa report machal kamae. Bang' jotelo mag Azimio la Umoja soko wang'i kuom jwang' oganda jo Kenya kaluwore gi idho malo e nengo mar ngima, jatend piny William Ruto kod jotelo mag Kenya Kwanza owuok oko kendo dok ne piny owacho mare e wi seyo mar dino itgi ne midhiero mag jopiny. Loso e nyasi mar yawo ayanga yawo maduong' mar Thiba e kaunti ma Kirinyaga,
Ruto onyonore ni piny owacho mare nigi chenro madimba mar duoko piny nengo ngima kaachiel kod kedo gi midhiero mar kech kuom miyo jopur mbolea e nengo mogonyore. Jotelo mag Azimio kotelnegi kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom ling' thi e kinde ma jo Kenya to kalo matek kaluwore gi idho malo e nengo mag chiemo. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. Utasubsidize mpaka siku gani? Afadhali kujenga economy, bei ya mafuta yenyewe ishuke yenyewe, tufanye kama ile kazi tumefanya hapa ya damu, ili bei ya chakula ishuke yenyewe, so that we can have a stable foundation to grow our economy. And we are happy to be part of that as leaders of Mount Kenya. Jotelo mag Azimio ne okwayo Ruto mondo duok nego mogo piny kuom thuolo machuok kaka yo maber mar konyo jopiny e keto chiemo e mesa. Ruto bende oyango ni kochakore dwe mar 12 higani, piny owacho mare dhi pogo jopur gunde milion 7 mag mbolea e nengo moyweyo e chenro mar konyogi yudo keyo mobup, yaro dero mar chiemo kaachiel gi duoko piny nengo chiemo. Kuanzia Disemba mwaka huu tukifika msimu wa upanzi, as we go into the season from January, kuanzia Januari tumepanga mifugo milioni 7 ya mbolea ambayo tutawapatia wakulima wetu wanaozalisha chakula kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni ngano na zile kahawa na chai. Ewi midhiero ma okel kod lokruok e kudho mar kor lwasi, jatend piny okwayo oganda jo Kenya mondo pidhi yiende maromo 100 ng'ato ka ng'ato kaka yo makende mar bero alwora. Kila Mkenya apande miti 100. Hiyo itatupatia miti bilioni 5. Kama uko na mtoto mpandie miti 100, kwa sababu kama mtoto mwenyewe hawezi kupanda, umpandie miti 100. Yule amezaliwa, sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto apandiwe miti 100. Hivyo ndivyo tutahakikisha ya kwamba kuna mazingira ambayo itatupatia hali, ambayo itatupatia maji, itakayotusaidia tuweke kwa damu, tuzalishe chakula, ndio tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba tunatumia hiyo kilimo kuzalisha uchumi wetu. Yawo maduong' mar Thiba igeno ni biro kuoyo pi e puothe mag ochele madirom eka 70,000. Jatend piny bende osingo mar manyo chiro ne ochele kod majan mapacho kae e pinje ma oko. Ne jo ohala matindo, jatend piny osingo ni omenda moyedhi mar Hustler Fund idhi chuogo e giko higani kendo kwayogi mondo gilos grube mag saga mar mondo gikaw hola mar ber ohala maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris kuom lipodno nyaka Ramogi odiochieng' ma kawuono ihingo nyasi mathoth kama oting'o odiochieng' mar tong' to maduong' moloyo en odiochieng' mar mine modak e miere kata miyo modak dala. Omiyo chiwo thuolo ni ne in mineno kawuono kata injera mar Ramogi TV mondo mi or ote ne miyo, obed mamau, obed jaodi, obed nyaminu, mine manie dala miluongo ni mago mabende odak e miere dala kocha. Namba wa mar ote machalo kama en 23600. Abiro yudo thuolo mar mondo mi asom moko kuom ote machalo kamano. Ka ok kamano wakaw yo mokwongo waduoko dweche mathoth. Kik idhi mabor. Oksani Bihan anabiro chodo tolni to ino kibidong gi teko mibiro konyego. Onena kako wadgi ma ok anyal timone gi marach. Omiyo koro ino kinyal nyiso Bihan adier moro amora. Mama! Taki! Mama! Taki ni tima ngokai. Mama Bihan kanyi. Bihan poko chopo ka. To bende Bihan owacho niya. Chakre kawuono Yemen godo kuomo ok birumo mapiyo piyo.
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda